machiegni. Jatend piny William Ruto okoni sirkande biro juolo hola ne jopuonjre e mbalariany ka owuok atamalo 80 nyaka atamalo 90 mondo ores jopuonjre ma onge kod nyalo. Ruto lero ni lwasi mar uchumi ma pacho ka biro lokore kaluwore kod kit tiegruok makare ma rowere biro yudo gie sani kendo ma sirkal singo mar siro. Ma owacho e kinde ma ng'ur to pod nitie e wi kit chenro mar siro jopuonjre go mag mbalariany. Ruto manoloso e kinde sidho simbo mag jopuonjre ma otieko tiegruok e mbalariany ma Baraton. Jatend piny bende ochiwo singo mar $65 million mar gero kar tiegruok ne lakteche kod nurses e mbalariany no ma Baraton. We are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. I am persuaded that it is the right thing to do. For a grant from the government of Kenya for the completion of the facility that you have in this institution, I'm instructing the Ministry of Education to give a grant of 60 million shillings for the development of that facility as the university continues to service our healthcare professionals' requirements in Kenya. Responsibility to contribute fully in the advancement of knowledge, to drive positive change, and to help create a future for Kenya where leadership is synonymous with integrity and excellence in service.